machiegni e chenro mar jumani mano mar mine wacho kuma odiechieng' ma kawuono wawuoye e weche mag dongruok e gwenge. Nitie chenro mopogore opogore ma bende itimo mag dongruok e gwenge, to wadwaro mondo wang'i gini to gin thuolo mage mag dongruok mantiere, ere kaka ng'ato nyalo fwenyo chenro kata thuolo mag dongruok ma bende onyalo kawo e gweng' ma intiere, to ere kaka onyalo dongore gi dongruok ma bende itimo kuonde ma kamago. E studio ma kawuono wantiere wendo marwa ma bende dwaro tayowa, iluongo ni Shil Suzanna Pengo. Erokamano ahinya machiegni. Erokamano. En ja ohala, itimo gik mang'eny, itimo gik mathoth ahinya. Adwa mondo ami thuolo mondo ihulri matuta nyaka gi kumiaye. Mana kaka ni wacho iluonga ni Susan Shale Olo Pengo, mabe ong'ere kaka Asu Olo Pengo. Nyakach sub-county, Kisumu County, Nyakach sub-county, e ward mar North Nyakach. Yes, atimo gik mang'eny. Achiel kuom gi an ja ohala, kendo an jandiko mar kitabu, mar buge. To kendo jasiasa be an jasiasa, to gi mamoko. Imako kuonde te. Amako kuonde te. Mano yo achiel mar dongruok, okimoko kumoro achiel, ing'iyo to anya yudo makoso. Kamano. Erokamano. Sama koro wachako ma wang'iyo dongruok mitimo e gweng', ang'e ni osetimgi kendo iwuoye mathoth. Wanyalo ng'iya ne matut, wang'iya ni to ng'ama nitiere dala, ng'ama nitiere risaf. Ere kaka onyalo fwenyo thuolo mag dongruok ma bende onyalo kawo mondo oting'o go ngimane ka bende oting'o go ngima joma moko e gweng'. Yes, mani luongo ni women empowerment. Dongruok mar mine en gima ber kendo en gima ber saidi nikech omiyo mine nafas mar bedo gi maji kujitegemea, gibedo gi teko mar giwegi. Nitie thuolo mang'eny, nitie gik mang'eny minyalo timne mine dala kuchocho e gwenge. Nikech mine ma gweng' bet yuto gi nyalo bedo matin. Koro nitie gik mang'eny minyalo timnegi mondo yuto gi kendo gibed motegno e ngimagi. Gik mang'eny mopogore opogore. Gin kaka magego. Mokwongo inyalo migi gimiluongo ni training. Kaluwore gi ohala, kaluwore gi kama e Nyakach. Ing'e ni wan kaka wan joma mine ma Nyakach sub-county, wapuro. Nitie gik mwapuro mang'eny, ohala mwatimo mang'eny. Koro inyalo mi mine makamago tiegruok mondo ging'e ni to ka puro gima kama, tanyalo timo nang'o mondo yuto obed maber. Iwinjo. Mar ariyo, wanyalo manyo ne mine gi market kuma ginyalo use gigegi. But kang'iyo kaka koro wan Chichwa en Katito, ipuro Wasare kachacha, mano e Nyakach county, Nyakach sub-county. Iyudo ka chirni kuma giuse timo maber, but ok tim maber nikech ok giyud tiegruok malong'o manyalo miyo gi med endelea kabisa. Emomiyo ng'ato yudo mana mochamo gi sanu. Ng'ato yudo mana mochamo gi manyalo uso matin to nyalo ng'iyo go gima onge godo. Yes. Koro e tiegruok gi awach ni kaka koro in miyo ma japur kata ng'at ma japur e gweng' kanye kata Nyakach kaka iwacho. Yes. Lokruok mane ma bendo nyalo keto e gike mopuro, mwandu ne mopuro kata kaka ouso mondo kel lokruok kik obed gima dotime kamano higa mokalo, higa ni bende otime atima kamano, onge lokruok maduong' mawuoke. Mokwongo nitie gik minyalo time, momiyo na wacho gimiwacho ni tiegruok. Nitiere grube ma inyalo luong jomolony weche makamago kaka mek pur, tichoko minego kanyakla, timiyo gi tiegruok maber, gik monego bende gitimo. To mana komigi thuolo, mana komigi thuolo ma okelnegi jogo. Nikech inyalo ni gin kaka Nairobi kuonde gindi. Ok ginyal biro ni gibiro training ka, but gigo nyaka terne gi dala kuchocho. Mondo jok makamago migi tiegruok kendo puonjruok malong'o. Mondo ok ni gibedo gi puro mana magichamo kende. Mondo gimed puro malach saidi. Maginyalo chamo to ginyalo loko magiyud pesa gi magiketo fuko. Yes. Mondo yawo. Mondo yawo. Ohala bed maduong'. Kiko bed matin mar kalongolongo. Yes. Mano konyo nadi. Ng'e ni ji nigi dwaro mopogore opogore. Ng'ato wacho ni an adwa ni mondo aket chiemo e mesa to rome. Ng'at machielo ng'iyo ni kaseketo chiemo e mesa, an gi nyithindo mwinja puonji, an gi achiel ariyo adek moko mwinjo bed ni atimo. Ere kaka koro imedo kenge gi mondo koro ohandi no omedre kata oyawre? Joma mine mokwongo ing'e ni mondo gima kamano timre, joma mine be nyaka bed ni gimbe gidwaro mondo
dwaro mar ng'ata as an individual mondo dongre. Mar ariyo kaka jogweng community nyaka wa iriwre together. Emo mineno nitiere mine nitiere gi grube ma seche moko gitimo table banking gik makamago mondo ka pesa nitin to intie group moro mitimo table banking iyudo ka grube makamago timo owendni mopogore madongo ok matindo. Ka onyalo puro nuseka to ka intie group iyudo ka grube nyalo puro kata eka 3 eka 4. Koro mondo jok makamago kony gidonje grube machalo kamago mondo yuto gi omed lach. E grube gi mana bene kasami wacho e kungo ka. Yes. Nitiere kungo gi hola. Yes. Kendo thuolo nitiere mathoth ahinya ne joma mine women enterprise fund nitiere hola mopogore ma bende ichiwo negi. Achiel kuom gik miwacho ni thiro dongruok en jok makawo hola to ok duoki. Losa negi mine makamago ikori bo winjo ni grub ng'ane odhi peo e ode ing'eni thiro dongruok. Gik makamago timore to ing'eni seche ma intiere group ka group nigi chenro mare kako nego beni gitiyo. Emo mineno kiyiero secretary nitie treasurer gik makamago makiholo to nego beni duoko. Kanyo tada loso gi mine nikech seche moko inyalo ni mama moro kawo pesa to kodwa duoko. Emo mineno ni yudo yot nitiere ka uriuru timo gimoro kanyakla e ka teko bedo. To ka ikawo mar kendi nitie joma nyalo tiyo kawo mar gi kendi to timo maber. To nitie jomoko mako kawo to pesgi gi lala makata ohala magiyawo kinya yudo. Koro ikawe ka isechano kisebedo gi mpangilio ni an mae gima dwa yawo. To mae gima dwa timo to mae pesa madwaro marom kama. To ang'eyo ni pesa ni kiduoke nitiere grube mang'eny nyaka iduoke gi ohala moro matin e wiye. Koro nyaka ikri ni pesa ni kakawe to kadhi chame adhi timo go ohala kaka dwarore. Koro mine be nyaka bed jo adieri nikech seche mitimo ohala ni itimo king'eyo ni gini en gima dhi kelo ni faida kaka ng'ama miyo. Mondo ibed ng'ama independent manyalo bedo gi pesa mari ofuko. Ikanyo bende nitiere tiegruok ma bende iluongo ni financial literacy. Yes. Ma ipuonjo godo johala kata ji mopogore. To nondo bende wacho ahinya jok ma koka chako ohala kikawo hola ni chako godo ohala mano ohala manyien mondo iyud yuto awachi ni e higa mokwongo tek ting'eni hola cha bende dwaro ni mondo duok. Koro ng'ama koka chako ohala ne e okang' mokwongo ere kaka en oyudo konyruok mare. Ing'eyo ni jal mondo ng'ato tim kamano kaka ohala matindo gini e gweng' an ng'ama odak e gweng' mosedongo e gweng' mang'eyo kendo an ja ohala mondo ng'ato tim ohala ing'iyo ni to ohala mane ikuongo itimo gi study ok iyawa ohala ni ohala biro to ohala madwa ji uso to kori donje mitumba nyaka ing'i to ohala madhi uso ni adhi use kanye to ohala ni endi base ng'iyo ni ohala ni be nyalo miya faida nikech ing'e nitie jomoko manyalo neno ni ng'ane faida wuok to kia ni ng'ano otimo opango en gi mpangilio mane notimo marom nade momiyo ande ni kelo faida. Koro nyaka ichunguza maber ming'e ni ohala ni kadhi timo adhi time kanye tadwa time nang'o tadwa time gi ng'a gini to nyaka ing'i alwora mari kaka koro ohala machalo mek chiemo mek pur kidhi wasare kacha chande ineno ka jogo puro alot gik kamago chiro en katito yot nikech nitiere joma chiemo pile chiemo en gima pile otende nitiere ohala makamano ok nyal diwo ok nyal diwo ohala mar chiemo shua bet ok nyal diwo luore ni to kamidwa uso no kech luore ni to gimidwa uso no to jok makanyo alwora makamago yuto gi chal nade iwinjo to kanyo ji chiemo marom nade nyaka ing'i to be luore to itimo ohala kata mikuso mtumba gi to be ing'iyo ni to ma adhi use kama chal nade to kanye minyalo ng'iewe maber lewni mage mag mtumba ma ikelo lewni mag mtumba mage mikelo koro nyaka itim nonro maber. Yes, nikech ing'eni ng'ama uso mtumba e town ng'ama uso ne awachi ni jok matiyo ofise lewni mokelo pogore gi ng'at ma dhi uso lewni makamago e gweng' kamano. Koro mago duto nyaka ng'i ei ohala kendi kata e dongruok ma bende itimo gintiere bende gigo mathiro dongruok. Achiel kuom mana kaka waselose jok makawo hola to ok duoke gin ang'o gini kendo ma bende nyalo bedo ni thiro dongruok e gwenge manyalo thiro dongruok e gwenge sana kuom joma mine. Ing'eni mokwongo nitiere gimiluongo ni gender
yani violence mek mine gik mago kech ka in ng'ama miyo weche mek dak ka in ng'ama miyo to kamidake nitiere gi misukosuko kata bed mani loko andino kawuono nitiere kinyi onge kawuono nitiere koro gik makamago emomiyo sirikal nodonjo nitiere bodies mang'eny majiwo kendo matemo geng'o gik makamago. Mar ariyo mathiro gik makamago en koso chiro chichni kuom gik mwaloso kidhi kaka Muhoroni sub county yudo ka gipuro niang' kendo nitiere okepni mamine chweyo kaluwore gi initiatives makanyo to ka gikoso chichni kuma ginyalo use gige kamano ing'eni thiro chuny joma mine emomiyo ber ka nitiere initiatives mag sirikal osetemo kabisa nitiere so many bodies makelo kendo makonyo joma mine uso gik makamago yes koro joma mine nyaka mi nafas mar loko ohala gi chuny mokwe kendo nyaka giyud training to ka gikoso training mago be thiro joma mine koro training nyaka bedi nafas nyaka migi nyaka manye gi chiro iwinjo to kata nyithindo manyiri mabiro kata mine ma pod tindo nitiere gi kuonde mang'eny moyaw mek tiegruok kidwa puonjri saloon idhi ti train vocational training tidhi ti train tibedo gi gimoro e lweti ngeni ohala kaka mek saloon onge asara ibet pin to ng'ato suko wi to tekoni gi saa emang ne kelni pesa yes koro gik makamago ka joma mine kokoso tiyudo ka ohala bedo matek yes ohala bedo matek samoro ntiere kaka ahinya jok matimo ohala wacho ni tek mondo olor ohande awacho ni kelo tiegruok moro koro okete kamoro ni joma mine odhiye ong'iyo to wang'a loro ohanda ni gi yuto madhi yudo kawuono nadhi e tiegruok nitiere yore ma tiegruok gi inyakelne gi kuma gintie koso mano iwacho ni koro sacrifice kidwaro gimoro to nyaki go kan mana diera onge ng'ama nyalo kelo nikech ng'ane kaka koro chiro kama mino bet mause mang'eny di kawiter training kama kamano kanyo pong koro seche moko nyaka waji to lea kaka joma miyo kech gini trainings go be ok gikaw saa ahinya gin gik manyalo bedo dakika 30 kata na kodhi ahinya to 1 hour tidok iuso tiyagi gimoro e wiyi iyagi gimoro manyien minyalo timo mowandi bed gang'owa bed gi lokruok koro wamire uru nafas kik wabed ni kibed ni uso to ka seche mwa jok ma train ji nogo biro tiwacho ni ok idwa dhi to ka koro wang'o wando wadu dhi maber tineno marach nikech en okaw thuolo koro joma mine ka nitiere nafas mobiro mek training wamire uru time kendo wadhi mondo wane ni to ang'o mwanyalo timo mondo waendeleza ohendniwa maber wadogane Nyakach kuma intiere kendo ka wang'iyo weche mag tiego iwacho ni ahinya joma mine matindo ma bende koka chako donjo ohala e gik makamago tiegruok makgi timore ga kuonde mage to gin aina mage ma imiyogi nitiere kaka tiegruok kaka vocational centers kaka Katito kacha nitiere kama joma tindo train ma jok madwa timo kaka saloon gige berruok kaka iluongo ni beauty gi train kanyo nyiri matindo dhi kanyo kendo gipuonjore nitiere kata moko maginyalo dhi as far as Kisumu magi train iwinjo to johala be nitiere jomoko mabe biro ma train johala ma Katito makasa makamano chopo nyaka mire nafas iwinjo yes jok makoro timo tiegruok giyudo sir mag gine somo margi kaka ma school fees koso nitiere seche moko joma nyalo keto ni ichulo to nitie joma nyalo keto ni ok chul iwinjo kaka mek sirkal nitie moko momi mondo women obed empowered ma inyalo tim for free to nitiere moko kaka koro mar private ma ng'ato biro seche moko nitiere inyalo biro ni train joma mine but inyiso gi ni nitiere gimoro matin mudhi golo gir pi moro matin yes to ken gima inyo mine en gino ma bende koro gichiwo en gimoro ma ginyalo chiwo matin mar dongruok margi in kaka johala adwa ni losane gi johala e weche mag jiwo dongruok margi jiwo yuto margi jiwo ngimagi ahinya adwa loso gi johala nikech kawuono iwacho ni en chenro mar mine adwa wuoyo gi joma mine nikech joma mine kikawo data maber tiyudo ni joma mine nitiere ohendni mang'eny especially matindo gi molo joma chuo to joma chuo be nitie to kikawo data to joma mine ng'eny koro adwa loso gi joma mine mokuongo kidwa loko ohala kik iloko ohala nikech ng'ane loko ohala ni endi to kendo ng'ani osucceed ohala ni odhi maber go ohala ng'i maler ni kamidwa loke ohala ni idwa loke to joma aluora mar kanyo oting'o jomage
oting'o joma mine, oting'o joma chuo, oting'o joma nyithindo. Inya idhi kamoro miyudo ka sikunde ng'enye. Dong' ayaw ohala mar twang'o ne nyithindo school uniform. Adhi kamoro mang'eyo ni nitiere otende mang'eny. Dong' ayaw ohala mar uso alot. Koro nyakwa ma supply go tendego. Wang'e ni to ohala mane mwanyalo timo kaluwore ga alwora marwa. Mar ariyo, joma mine nyaka mere nafas mar dhi training. To kochuno ni ginte nyaka dhi training. Ene ohala be seche moko nitie moko miwacho ni nyuolo goji. Ng'ama nigi lweto ohala. Ng'ama nigi lweto ohala. Makati dhi training kata ko dhi training to gik moko dhi adhiya maber. To wamire uru nafas nikech ing'eni tich mondiki, iyayudo ni ondiki tich, but nyaka imed go ohala. Tich ok nyal miyo ng'ato dhi maber ahinya, but nitiere moko but nyaka imede go ohala matin. Koro ohala en gima ber ahinya. Watimuru ohala gi chuny achiel kendo wami ohala nafas. Seche mitimo ohala, we timo ohala gi kiawa. Miri ohala, chiwri te kitimo ohala. Igen seche moko kibedo gi kiawa to kimiri mijing'o mar timo ohala maber. Kiko bed gimoro ni part time. Ing'eni ohala be en gimoro ma nyaka ibed kiluwe, nyaka ing'e ni to odhi nade kinde ka kinde. Iluwe ni to odhi nade. Luwore gi ohala miyawo. Nitie moko machuni nyaka koro ibed gi buk gi kalam. Emomiyo ineno idwaro ni mondo seche moko gidhi e training. Mondo inyalo ndiko ni kawuono stock adi manodonjo, tadi mawuok. Mondo gik moko matindo tindo minyayudo ni ng'ato chamo stock, machak cham capital, macham profit, ok bedi. Odong' nono. Koro ohande ni ok owinj maber. Emomiyo training joma mine nyaka wadhi. Ok kaw sa. Erokamano ahinya. Nyiso ni sawa bende koro rumo e dakika achiel mogik miwane wachni mogik ka watieko. Wachna mogik mawacho en ni joma mine gin joma teko gi ng'eny ahinya. Kendo wabeduru kaachiel nikech riwruok en teko. Kendo walokuru ohala maonge kiawa. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Mano Kanyero Susan Shil. Alo? Olo. Yes. Olo Pengo mabende en ja ohala. Otimo gik mopogore opogore e gwenge ma Nyakach Kanyero ka walose weche go mag dongruok e gwenge. Ka gino mabende owacho en ni nyaka ikaw ohandi kendo imiye pek ma dwarore. Erokamano ahinya mar bedo kodwa kawuono. Kik idhi mabor, waduogo koda weche mamoko mag imore.